ikeloni kod kar chiwo thieth mar Fertility Point. Fertility Point e kar thieth minyalo geno kuome e Kenya mangima ne joma chuo kod mine mane gi midhiero mayudo nyathi. Ni mathoth inyalo yo toleo mar 0792 111 222 kata limo kawuono. Ageno ni riyo maber en ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore kotenore kod weche mag ngima makare. Pej laktari kelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' moro amora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kaachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mar riti ponono ni yudo masira maonge chudo moro amora mar omenda manyalo romo $1,000,000. To ponono ni hiki oseniang' tene ni higni 60 kadhi nyime wantiere kod chenro makende plan maber mokalo miwacho kacha ni Seniors Medi Plan ma idhi bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama kamoting'o riti pacho e kind weche mamoko. Ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, wantiere kod chenro machielo kata plan machielo wadendo kacha ni CIC Cop Care Medical Cover maa emowinjore kodi kaachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te, omiyo kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani, rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Asebedo kanyise chenro mar penj laktar ka ni ber ka nitiere kod plan mar weche mag thieth. Emomiyo ponono ni dwaro okumba mar thieth kodwa kawuono or ote machuok kitiyo kod wach mar medical cover e namba mar 22471. Yena mondo mianuo ndik ni medical cover katiyo namba mar 22471. E kambi mar CIC enowacho to gitimo. Kamora mora maintiere yena mondo miarwak daktari marwa obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaeto en owuon emodhi mi watwa kwa modiechieng' makawuono. Penj laktar daktari machiegni? Erokamano. Inyalo nyiswa ni nyinge nga in wuod kanye ilonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kokwa ketho kinde? Luonga ne laktar Bildad Okwama, jaseme, an lony korka thieth korka wang'. To atiyo gi hospital mar Lions Eye Hospital. Erokamano nya Dr. Bildad wamor kendo mar bedo kod odiechieng' makawuono. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod weche mag chandruoge mag wang' daktari? Kawuono dane wago mbaka thieth ma tuo mar pressure mar wang'. Ma waluongo ga ni glaucoma. To glaucoma ni en seche ma pressure ng'eny korka wang' molo kiwango mwang'iyo. Koro kawuono wadano wuoni to tuo ni en tuo mane to biro nade to inyalo thiedhe nade mondo wabed ni wanyalo ogandawa obed ni to ong'eyo mondo gichak thieth seche machon. Mana kaka winjo Dr. Bildad owacho en chandruok mar pressure mar wang' glaucoma ma bende nyalo kelo ni chandruok kata midhierni mang'eny mokalo. Owacho ni glaucoma mano dho wegi pressure mar wang' gi dhok mayot mwanyalo winjo. Seche wacho ni pressure mar wang' daktari, wawacho ni ang'o matimore wang', en pressure mane moidho, ang'o matimore wang' gi lak sechegi? Koro seche ma wawacho ni pressure mar wang'i, ng'ama ngima ma onge gi tuo mar glaucoma, pressure wang'iyo ga between 10 gi 21. Seche ma pressure ni kalo 21 to wachako luor nikech gimodhi ome wang'i. Wang' kaka tiyo en ni kaka neni mondo mi aneni maber nyiso ni kaka image mari maneno ni dhie tok wang'a ma ntiere ler maluongo ga ni optic nerve to otero picha cha obwongo. Seche motero obwongo cha koka miyo koro obwongo ni cha interpret koka ineno ng'ato maler. Seche ma intie gi tuo mar glaucoma ma pressure ng'eny to chako diyo
ler mar wang'. To kochako diyo ler mar wang' ni to chako nege mos mos. To seche mochako nege mos mos ni nyiso ni koro tiyo kako no beno tiyo cha dok piny. To seche ma dok piny ni nyiso ni koro kaki neno cha be chako dok piny. To nikech en tuo ma kochako to oonge gi gima bokoni ni ati sani koro rem. Seche ma wacho ga ni ng'ato chako iyude gi glaucoma ma koro pressure mar wang' cha ma koro konen maber nyiso ni osabet gi gini kuom ndalo mang'eny to nikech nok oyud thieth makare kata nok odhi osuptal obiro seche ma koro osadhi ma oketho wang' kuom percentage maduong' kabisa. Seche madhi nyime kod twagni Dr. Bildad nago moni wabede kod picha mar wang' kato wane leche nyaka ler maduong' mani wacho ni optical nerve cha kato waneno kako tudore nyaka gi obwongo manyiso ni ogolo picha kato tero ne obwongo koro obwongo interpret ni maa e gima en kato wacho ni seche ma pressure ni oidho kato chako dio ler cha odie mos mos to by the time seche ma ifwenye tiyudo ka koro osekethore ahinya to gima omako dhoga daktari wacho ni okel ga ranyisi moro amora otimore ga yo mani moko kel ranyisi moro amora ka bende wabro tiyo kod picha ni bang'e matin mondo mi med puonjo wa e wechegi. Koro seche ma ochako mochakre pressure chako idho to nikech koro onge ing'eni seche ma awach gimoro gwari tiwinjo rem to korka pressure seche mochako chon cha gima nyalo miyo en ni kibiro mondo neni ka wach ni dhia idwa no neni eye test mitimo kawaida to wanyalo ng'e nikech wang'iyo wang'i cha teko kwa bokoni. To seche ma pressure ni chako idhi ng'eno chako wawacho ni ochako lal gi e bath wang'i. Koro seche ma ng'i kama ni anyalo neno lweta ka. Anyalo neno lweta kon nikech ang'i. To glaucoma seche ochako nego ler ma miyo ineno bath wang'i ka. Bathi koni gi koni. Koro ing'eni seche go onge rem. Seche ma jatuo biro ga ni okonen maber nyiso ni oneno straight kama. Mawacho ni tunnel vision. Chal ka pipe in koro ineno straight kama. Bathi kama ok inyal. Emomiyo seche moko awach ni ng'ama ntiere ma ibo yudo ka mtokni ochopo dwa tuome, pikipiki dwa tuome. Seche moko jok mong'eyo tindo kalo nikech ing'eni gikale bathi ok inegi. Koro ng'ato seche moko fwayo ni to ok ineno to wacho ni isungri. Koro magi koro ibo yudo seche moko ng'ato wacho ni an tinde ji wacho ni ati asungra ok anen ok anegi. Koro mama ome seche mo ome no temiyud. Koro yudo mama wacho ni seche mochakre chon cha to nego ler mabath koni. To seche monego ler mabathe koni ni mibiro chat koro ibiro ka koro do kama ting'eni seche go yudo ka osad kata wach ni asilimia ma romo 80 osalal idong mana gi 20. Koro seche mibiro no to 20 ni makoro wadwa rito nikech ok wanyal dok kuma no ae mondo bed asilimia 100 cha wabut 20 modong ni mwadwa ni to wariti nikech kok warite maber to nyiso ni imedo lal to koro ibedo muofu. Mane koro gimomiyo wacho ni glaucoma en kako wacho ni silent thief okwalo mos mos nikech ing'eni seche mochako cha to onge gi rem onge ranyisi moro amora. Gima nyalo miyi en mana ni kibiro e suptal to wang'iyo wang'i. Koro seche ma jatuo donjo to jatuo bo wacho ni ati anto sani aneno ka ok anen maber. Koro wadang'eyo ni ok inen maber nikech tuoche mang'eny mamiyo ok inen maber. Koro seche mobiro cha kwang'iyo wange techa emibo yudo ka koro waore wacheka ne pressure odhi opima ne angolo nikech angolo be bo miyowa ranyisi mar ng'eyo ni jatuo neno mare cha bo o improve gi angolo koso konen. Ka angolo ok nyal loko kaka ineno mondo mi inen maber nyaka bed ni shida ntiere e ler kocha chande mabe nyaka wang'i. Wantiath nikete wang'i yawre to wang'iyo koro ler cha. Koro ler ni kwang'iye ga to ntiere kaka wang'iye wawacho ni asilimia mosakethre ne asilimia di to wadiscuss gi jatuo to wakone ni sani ende kaka waneno wang'i ni to chal ni nitie gi ranyisi mar ni nitie gi glaucoma. Mama gima nyiso wa daktari ni kata kech seche mantiere ot ber king'eyo ni ber ga kidhiga ir laktar mar wang' wasebedo kwa wacho wach ni di ng'eny di nuoya to kapo nono ni ok nyal neno bathi koni mano chandruok osebedo to gima mako dhoga ni seche moko nyal neno bethe ni kama asilimia 80 osedhi odong 20 kende ma 20 ni bende nyaka wamany kaka wachoko to 80 ni odhi nang'o odhi nikech pressure mar wang' silent thief okwalo neno ni mos mos to ino kifweny omiyo nyaka ibed motang'. Daktari wantiere kod picha maber mokalo mabende tang'onwa ler maduong' mani pimono cha optic nerve kaachiel kod kidienje mopogore opogore mag wang' wantiere kod wang' maber kaachiel kod wang' mantiere kod pressure mar wang' glaucoma machiegni mondo mi med leronwa kotende gik mani wachonwa ka koro wanegi e picha. Koro ko wacho ni wan wadang'iyo koro wang' maneno
wang' maneno maber. Wang'e ni mae te kiyo mar wang'. Kiyo ni aning'e no lerga, chal ka windscreen. Koro ler donje wang'i, to mae be nowacho ni embe ing'e no konyo en 60% inyalo yudo ni ma bet ga gi cataract cha. En ing'e ni mabe ler kalo to biro ka. Seche mobiro ka, mae kore optic nerve. Koro mae tok wang'i. Koro kaende miyudo ka be kendo pressure ketho ga kabisa. Koro seche ma ng'ato neno maber, waonge gi shida, picha ma ng'ato neno kalo ka to dhi e obwongo. Bwongo and then koko nyalo neno maber. Seche ma wantiere gi glaucoma, to wang' kaka tiyo en nitiere pi mar wang' ma wang' gologa. To seche ma wang' golo no entie gi kuonde monego bed no kale. Koro nitiere owuok to owuok. Koro seche ma wacho ni ati ng'ato nitie gi glaucoma, to koro chal kaka pi wuok ni, obet ni koro sechako diyore. Odinore. Seche ma odinore no koro wachako bet ni, ochako koro pressure ni chako bet mang'eny. To seche ma ochako bet mang'eny no, koro miyudo ka koro odiyo lechegi. Koro seche ma oneno konego lechegi, ng'eni to kaka ng'ato neno to ler cha picha cha to pod donjo. Lakini dong koro ineno ka koro kaendi koro sechako bet gi shida. Koro konegi to oneno mamir nikech koro kaendi koro onge kaka nyalo kalo nikech osakethore. And then koro kwachako wabiro ibo chak yudo kendo ka mawacho ni closed angle nikech mai koro glaucoma gin mage. Tiere ma wawacho ni open angle ni pi nyalo bet ni ati wuok matin to be kendo ong'eny nikech koro kuma wuok godo be koro. To kiyudo closed angle tiyudo ka mo ma odire ma piyo cha to koro pressure ni chako bet mang'eny kuom ndalo mang'eny. But mawacho ni ati en ga ma ji nitiere godo mang'eny en mai. Ma open angle ni. En ema ibo yudo ni ji mang'eny nitiere kode. Koro kamane kaka iyudo ka koro ka pressure osabet mang'eny kama to ketho ler no. To mane ma koro imiyudo ka koro jatuo koro chako bet neno mamir. Moro daktari nyalo pimonwa mana matin nono ni seche miwacho ni kwada tamalo 80% mosedhi ni ma ok nyalo los kendo okethore chuth. Koro wadongi kwada tamalo 20% ma koro wadwani mondo mi watem daso mondo mi odhi nyime e yo makare. En ga permanent damage ma onge gimi nyalo time, bero mora mora ok nyal konye, onge kaka nyalo rese ma kamana koro 20 ni ema nyaka koro watem rito. Koro ler kaka tiyoga, ing'eni ka en ka gimo kethre, kata ka ng'ato yudo ajali, to ler cha, imiwinjo kaka seche moko kaka spinal cord, no mulo ler, to ler cha okethre, to onge koro communication. Ok en gima onyalo chako, bed kendo chako losre kendo chako duog kuma nitiere. Kosa kethre, kuma kethre no dong kamano. Koro maber cha, emi rito, nikech maber ni ema koro miyo koro waneno. To gimano da kendo wacho, seche ma jatuo biro, wa discuss ga kode, koro wabet wawuoyo. Wakone ni kaka waneno ler, nikech nitiere picha mwatimo, mabebo miwa. Koro nitie kaka kang'iyo gi tok wang'i, abo tiyo gi lens moro ang'iye machine. To kang'iyo to abo wacho ni, kaka neno ni, to ler ni, chal ni en koro 60%. Kata en 50%, kana 70% mosadhi. Watim kendo picha mondo wang'i. Koro picha watimo picha ni ariyo. Nitie makao kamera e tok wang'i, alafu nitiere mabe watore jatuo ma odiyo to mondo ng'ini to leche ka gitiyo nade to kumane mo okethore. Seche ko wayudo picha no, nikech abo ng'iyo kendo pressure ng'eny, ka ng'iyo korka wang'i baneno ka ler cha osekethre, chalo ka gima en 60%. Kwa dhi atimo picha, to picha be chak nyiso ni en adier okethre marom nade. Koro koka wachako kone jatuo ni kaka gi picha ni gi gik moko te mang'iyo gi pressure, intiere gi glaucoma. Koro seche mokethre ni, ok wanyal dok kuma noaye. Emomiyo iwinjoga seche moko ing'eni jatuo biro gi hopes no, kaka inyalo thiedho wang', kaka nitimo cataract, tiketo lens moro to neno. Lakini glaucoma ok wanyal ga timo kamano. En ni koro kosakethre to warito modong' cha. Emomiyo wacho ga ni wadwa ni koro wawuotho, en koro gima wawuotho gi jatuo, mondo obed ni ati en ng'ama koro ineno machiegni. Kik olal kor ka thieth. Ma mondo koro warit 100% modong' cha.
Mano en wach mok yot kata matin nyakwara Mugia Jwang. Tiende ni ka lerno okethore chuth. Onge gima inyalo time mondo mi lose. To kaka imedo budho koki maj thieth e kaka wang'ni medo kethore, bende kaka intiere kod thuolo mamalo mokalo mar bedo muofu. Diher mondo mi bed muofu? Kokalo chenro mar penj laktar kane wasewuoyo ni onge ng'ol ma beche tek moingo ng'ol mar wang'. Nikech biro chuno ni bet gi ng'ato ndalo duto te mag ngimani. Ibo dwaro ng'ato tedni, ng'ato wuotho kodi, ng'ato timo ni gimoro amora en tich matek mapok nodwaro yudi omiyo. Kwa ponono ni nyalo rito wang'i to rit wang'i. Yenwa wakaw yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod twagni. Seche mwakaw yoyo bende nyalo runwa ote machuok SMS e nambwa mar 236000 wabo mulo SMS to wadhi nyime gi twak mondo mi wamed puonjore kik idhi mabor, kik isud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Tuende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, Amiya gwatani, wodi jaoda maduong', mondi lo timena. Nyaka ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Yasayo kuokingi wa dokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo. Kago wang'a kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Mondo kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitikrit. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Pero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Nyaka kamwagike ni ageno ni sekao okumba mar thieth. Penj laktari kelonwa kod CIC Group. Kamwa medo paro ni ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC, wan gi yie ni okang' mora mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mopogore opogore mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth ma inindo e od thieth. Klinik mar mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mar riti ponono ni yudo masira maonge chudo mora mora manyalo romo omenda mar siling1,000,000. Ponono ni in jagono ma hike oseniang', tiende ni higni 60 kadhi nyime, wantiere kod chenro makende mar Seniors Mediplan ma abro bedo jakori e higni magaeri. CIC nitiere kod okumba maber ma biro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama, kamoting'o nyaka riti pacho e kind weche mamoko. To ponono ni in jariwruok mar Saga kata Sako, koro ka adwa ni chike iti maber. CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kikiwe weche mag thieth yudi apoya, weche mag thieth nyalo kelo chandruok kachiel kod midhiero kod dangni mag paro. Rit ngima nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Ageno nini setimo kaka na wacho cha ponono ni pok nitimo, anjwa ni mondo mi anyisi ni mondo mi yud thieth kati yud insurance okumba ni kaw simbi kati ndiko ote machuok, kindiko ni medical cover, ndika ni medical cover, kati ero ndike gi dholuote kata kani ndike ni medical cover, kati yore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho gitimo. Wadhi nyime kendo wadwa puonjore mathoth kotenore kod chandruok mar pressure mar wang', odonjo mos en jakuo silent thief o maineno ni toki fueny. Omiyo tematek mondo mine laktar. Daktari. Yeah. Ne wantiere kar kwanda tamalo 80 mosekethore. Waneno kacha pichni mopogore opogore mag pressure mar wang' kaka odonjo kod gimotimo kosedio lercha kaka okelo ne chandruok mar neno. Jomage mathoro bedo kod chandruok ni pressure mar wang'. Koro joma nyalo bet gi pressure mar wang', ng'ata nyalo bet gi pressure mar wang'. But koro wadang'iyo gin jomage manyalo yude mathoro yude mayot. Yes. Koro ntiere mabubiro wanene hospital mokwongo to wakone ni ntiere gi pressure mar wang'. To wakone ga ni to anyuola mari be nyaka inkongi. Ken ng'ama biro to ne nitie gi jonyuol to wanyalo kone ni en gima luwo anyuola. Seche ma mama untiere kode, chalre ni nyithindo be bobet kono. Koro ayudi godo to chalre ni nyithindo be bobet kono. Koro mawach ni ati kono oweteu, kon nyimineu, familia anyuola uno mondo gimbe koro gibi mondo wamany. Koro en gima wacho ni family history. Koro kwa yude kanyendo to nyaka gibedi. Joma be wachako ng'iyo be gin joma chako chopo higni 40 be koro nyaka wachak timo negi screening mar glaucoma mar wang' mondo wang'e. Joma nitie gi tuo mar diabetes kata hypertension, pressure mar del be wabokono gi kinte gi tuo mar skari be wabokono ni chundre nyaka wachak cheki be wachak ng'iyo. Kwa ng'iyo be kendo king'iyo jo wainde gi jorotenge be gin joma koro wan kaka wan mano koro bonyiso ni wambe watimo wanyalo bet. Ntiere joma be seche moko gimoro go wang'e. Ntiere seche moko na ng'ato wuotho to poka ng'ato kata nyithindo tugo to mpiro go wang'e. Magi ng'eni be kendo gima nyalo ketho nyalo omo shida. Nikech wawacho ni glaucoma en kaka pi wuok seche moko din. Ko seche ma ng'ato go icha ting'eni nyalo miyo kendo structure kaka wang'e obet kethre to chako miyo koro interfere gi kaka dini cha wuok, pi cha wuok cha to omo pressure. Then inyalo bet gi kikendo ka wawach ni ati joma tiyo gi yedhin kaka wacho joma nyoga dhia owinjo ka wang'e rakwar to dhi pharmacy to kon miya yath. To yedhe mimiyo gi ga seche moko en ga steroid. Seche motiyo gi steroid ng'eny nyalo loko kaka kaka pi wuok cha. Ko loko to nyalo bet. Koro mowacho ga ni kik idhi nyanya yath counter nikech nyalo miyo omo shida. Koro joma tiyo gi yedhe go be nyalo yudo ni be nyalo chako bet yudo kendo pressure mar wang'. Ma en gima nyalo mako ng'ata koluwore kod ngimani. Ponono nitiere kod diabetes, tuo sukari, ponono ni nitiere kod tuo mar pressure, ponono ni oringe anyuola, ponono ni yudo masira mar wang' ma koro dhi oketho kaka picha nyalo wuok to inyalo bedo kod chandruogni. Picha ni dwani mondo wapuonjre godo ang'o seche ma daktari miyo wan ler mar picha ni. Namba mar SMS en 23600 penj laktar.
Odwa chalo gimoro cha. Koro be ma kaka no sawacha na man koro wang'iyo ni to en ochal nade. Koro inyalo bet gi wang'i maber. To seche ma wawach ni acute angle ng'en en mo mabiro ma seche matin. Enya bio one day kata ndalo ariyo to ichako yude. Koro en mwachi sama matin ni tisa yude. Koro ko bet no angle closure kwa wacho ni angle closure en ni kuma pi wuok kodo chakoro dinre makre gi kiyo mar wang'. To ko dinre to pi chok wuogi. Tiyudo ka seche go kaka oneno koro kona wacho ga ni joma open angle ibo yoro ni gin seche mang'eny to gina kare ginen to lakini ler kethre joma acute angle to koro ng'eni obiro en moro ma yude mapiyo wang'e chako bet makwar one ochako pi wang'e chako chwer mang'eny en gi rem to iyudo ka wang'e ni bet makwar kiyo ni be nyalo lokre nikech pressure cha ng'eny koro miyo be kiyo koro ok ti maber. Then koro kwa ng'iyo ka endi to mai koro kaka tok wang'a to chalga. Ma koro wang'iye gi mbele, mai koro wang'iye gi mbele. Koro mai kuma koro wawachoga. Koro seche wawacho ni akone ni ati asilimia praboro. Koro kwa ng'iyo picha ibo yudo ni ma picha maler to ibo yudo ka ntiere ga circle moro ka. Koro mane mwa compare ka endi gi the whole of this. Koro en moko ng'iyo koro ko wacho ni 80% asilimia praboro nyiso ni osachamo ma koro chiegni chopo ma oko ni ma iye ni owuok kuma not kako tin ni osachamo chamo biro koro odong kama. Koro ma ng'iyo ibo yudo ka koro wan kwa ng'iyo to chalo bur okunyere gi iye. Singe seche mokunyere no to nyiso ni osatieko lerno kaka tiyo. Koro moko seche mwagoyo ga picha abo ng'iyo e machine seche mibiro tang'iyo tok wang'e wacho ni ochalo ni praboro nikech ang'iyo kaka kuma iye ni ka compare gi kandi taneno ko odong matin manyalo romo asilimia 20. Koro wadhi twagoyo picha seche mwago picha no to picha be nyisowa ni en adier ni osachopo asilimia kamano endo. Koro makoro wabet twachako wuoyo gi wadiscuss gi jatuo ni to thiedh ni koro wadatimo nang'o mane maber wamiyi yath watim ni surgery kose obodong kamano endo. Daktari nyako chopo kachopa mana praboro ni kosuntiere kaka samori nyalo juke chon kose chopo kata 40 kata ose chopo 30 kata koko chako kota tamalo 20. Seche ma ok ni kata kano chako ing'eni kaka wach ni ng'ato kaka anyuola wabo ing'eni seche ma chako nene asilimia maromo 50 ka ng'iyo to achako chich. Ntie joma inyuolo ma tok wang'gi chal kamanendo. Okay. Ntie ng'ama inyalo nyuol ma kwa ng'iyo asilimia mare nyalo neno ochalo ka gima en asilimia 60 kata 70 mosalal. But kitimo picha maber tibo yudo ni ok en kamano onge ler kuma okethre. Mage mwawacho ni ati en ng'ama onyuol kamano endo tok wang'e no chal ka ng'ama nigi tuo mar glaucoma. To seche mantiere ng'at ma asilimia nyalo bet kata asilimia 40. To pressure ne cha tiyudo ka pressure ne no ben en either pressure ne ibo yudo ka malo to toke konindi onge lokruok. Ntie ng'ama ibo yudo pressure no wacho ni ten 10 gi 21. Yudo ka pressure no ena seche moko en gi pressure mar 14. Ng'eni mano chal ka gima en normal. Lakini king'iyo tok wang'e tiyudo ka asilimia cha osakethre maduong'. Mago mawacho ni normal tension glaucoma. Pressure ntiere within normal range cha kaka wanene cha lakini tok korka wang'i pichni kaka watimo to yudo ka kethruok maduong' osatimore. Koro seche midhi e suptal mar wang' penj ka daktari mi tok wang'i chal nade. Nikech nitie seche moko mwapimo ga ing'eni koka an daktari mochich abo nen to dong pressure ni en nini dhi dala wang'i neno maber. Kara nok ang'iyo tok wang' jatuo mondo nang'e ni to jatuo ni kara nyalo chako dwaro picha mondo wang'e ni kara pressure ni en ochalo pressure mar 18 ma it's okay kaka within kiwango lakini pod ong'eny ne jatuo ni mamiyo opodo chamo koro dwani waduoke chien mar 18 ni wanyalo chopo 10 kata 12 to wanyalo ng'eyo ni mano koro bro rito modong' cha. Bro rito wang'na. Ema gima itemo tim ka en temo
gengo damage mondo mi kik dhi nyime kod kelo chandruok. Adwa ni mondo mi med paro no iwacho gani parni gi uru kata gi ng'eyo. Didi monego beni ng'ato dhi adhia mondo cheka wang'e kata ko kituo kata ko kiwinjo ranyisi moro amora nikech ranyisi bende ni semulonwa matin. Ibro neno ka koro wang'i chako lala gi e betheni ok inyal neno koni gi koni. Ni wachonwa kata bende ni samoro ang'o matimore? Inyalo neno ka wang'i no kwar, inyalo neno ka samoro golo pi, inyalo neno ka samoro ochako loko rangi, mano ka koro daktari emo ng'iyo kod ranyisi mamoko. Moro wanyalo medo ng'iyo ranyisi kaka wadhi wang'en to wanyalo neno laktar ka ber to didi e higa koso didi e dwe. Seche mo wacho ni ati normal ma kawaida cha. Kama kawaida to wadani at least ka higa nyaka ibedie gi laktar mar wang'. Ka higa achiel nyaka idhi laktar mar wang'. To joma koro nyako bet ni koro gin gi tuo mar skari, tuo mar pressure. Giting'eni be kendo koro wanyalo ng'iyo ni gi en dichiel kata diriyo e higa. Kwa chako neno kendo ni ranyisi ma nyiso ni to ochako sudo chiegni gi ng'ama nyalo chako bet gi glaucoma to be wachako duoko neno mare cha oboko ni bi bang' dweche 6. To ng'ama koro waneno ka koro kendo en ing'eni kendo koro ranyisi cha koro ntiere to be koro ok wanyal wacho ni higa nikech wadwa ni wang'e ni pressure ni ng'eni seche moko onyalo lokore. Koro wadwa bed ni waneni machiegni. To kaka jatuo mar sukari, jatuo mar pressure, en jatuo ma dhiga clinic mar diabetes kata clinic mar pressure mar del. Koro ok wadwa ni ati watikono ga jatuo ni wadwa ni wapango thieth mari ma kibiro tibire clinic gitadichiel. Ok ni biro mar skari, mar pressure, chaki duogi. Ng'eni mano be kendo chak pesa nyalo chako be. Kendo mibo yudo ka kendo koro ok gi lu thieth margi maber. Nikech wuoth bedo matek. Nikech wuoth bedo matek to pesa neno be ng'eny. Koro wapango ga kodgi ni seche mibiro tuo kar ka sukari, ibo dhi kor ka skari, kia kuno tibi kor ka wang'. To waneno ineno daktari gite odiechieng' achiel. To seche mano wacho ni ang'o ma ranyisi mane? Ibo yudo ka jatuo kaka mokwongo jatuo ma seche moko tiyo gi angolo, angolo ni kendo koro neno ka ok konye. Koro neno mari neno mari chako lal mos. Ng'en tije kuma anawe na tia anya ka jatuo moro no neno to wacho ni anawe ni gine en thieth manyalo dok. En gima anyalo neno bang' wige moko. Koro ni seche michako neno lokruok kaka ni neno cha ochako bet mamirmir. Dhiye daktari mondo wang'e ni shida mane mantiere. Seche picha mar ariyo wacho ga ni seche ma ng'ato neno ler to neno ler ka gima ochalo rainbow. Neno loko colors mag rainbow ka koro chako neno gi kiyo mar wang'. En nikech pressure cha chako bet mang'eny to omo lokruok e kiyo mambele ni mar neno. To emibo yudo ka koro kendo chako neno. Koro seche ma ichako neno ka ineno ler moko machalo rainbow to mano be dwaro ni chak bine daktari nikech nyalo bet. Nitie mabe winjo ka en tie gi wiye nyalo bet ka bare. And then seche moneno ni to dakika matin to lokruok mar wang'e cha bende then tie mabe owinjo ng'ok. Onyalo bet no owinjo ng'ok kata ong'ok. Kolure gi lokruok mar wang' be. Seche moko pressure ng'eny en tie gi wiye bare owinjo ng'ok wang' cha be remo dok maneno mar chabo chako betie. Bo yudo magi jotuo mowacho ni ati acute angle closure cha. Ng'eni gen gima timre dakika matin mapiyo. E open angle ting'eni en gima ma mos. Ichako neno gi bathi machako chako lal. Koro ka chako wacho en mani koro pressure cha chako bet mang'eny. To koro nitiere picha mana wacho ni ati watimo pichni ariyo. Manyiso kaka ler ma waneno tok wang'i cha gima timo mang'iyo korka wang'i kon. Mawacho ni peripheral vision. Nitie gima picha matimo kaka lions. Okono jatuo no wadwa na timondi dhi nitie picha ma scan midhi timo ma idiyo. Seche midiyo cha nyiso ni nitiere ler mabiro to lal. Obiro to lal. Koro seche ming'iyo mbele i machine kamae to ler no onyalo wuok gi koni. To kiowuok gi koni to I expect kaka sani aneno lwet adiyo. Ko owuok to ok aneno kadhi diyo. To mano ang' ne nyise picha cha ni ler no wuok kama kamae to nokodi ler no wuok kama kamae to. Koro mano nyiso ni kuonde maneno gi obok nyiso ratenge. To nyiso ni koro kanyo ler no osakethre to koro wadong' gi matin ni monego bed ni atuo rito.
Nyakwara Mugia Juang, ageno ni puonjori kendo ageno ni ineno gimonego beni watimo. Tiende ni seche manyase ochwe wangi kinyalo rite to rite. Kantiere kaka inyalo neno laktar dichiel e higa, diri higa mondo mi cheke, mondo mi tem choke kapok okethore to watem matek mondo mi watim magi. Yienwa wakawiyo ka waduogo tadhi online penjo duto tema idhi bedo godo kotenore kod glaucoma kata pressure mar wang. Dr. Bildad bro duoki. SMS na en 22954 kata 23600 ibo yuda yo makare kendo wabro penjo laktar. Kik idhi mabor. Kikisude. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar sling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar sling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar sling 517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket order mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Challenge moro machielo en the clients seche moko chun nyaka bed kod medical history mar a client. Buro ngisi the type of exercise ma client onego ben timo. Koro kwa we losogi. To koro ng'ama dhi losogi en ng'ano. Miyo ng'ato nyaka bede ma ntie kacha ma konyo. To kwa wuoyi wach personal accident ni en okumba ma watemo ng'iyo kaka nyalo konyo oganda mek jopiny. Gin gik mabeyo ma konyo oganda wa. Tenene ni samoro dhano ok ong'eyo bergi. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. He escalated it to free. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. Migao mar omenda oyango ni sirikal ok nyal siro somo maonge chudo ne jopuonjre skunde primary kaachiel kod sekondari. Ng'ama nego jini en watni en kata osiepi wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo tie kumorwakore. Wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. Jokene ratich oganda dwaro mondo kas nonro kendo maka chije mitudo gi nek mosebedo katimore gwenge mage miala. Report mar duol manono tije obila IPOA oyango ni obila ne okoluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anyo 4 manobagi e dwe mar 6 kod 7 higani.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'io pressure mar wang' Dr. Bildad osepuonjo otayowa kendo tango ni gigo monego beni ng'iyo kata onego beni ichich godo ponono ni sebedo kod chandruok. Inyalo yie ni daktari wakawie simbe SMS mokari adek kod simbe kata wadhi nyime? Kabisa. Daktari oyenigo simu namba wa mar simu nitiere screen mari, namba wa mar SMS bende en 23600 mondo mi ipenj laktar. Ne wang'io kacha ranyisi kato bende nitiere kama ni wacho kacha ni onyalo biro kod wich bar, onyalo biro kod rem mar wang', onyalo biro kod wang' maneno mamiri, onyalo biro kod ng'ok kachiel kod chuny mating'ore, to maduong' moloyo ni koro en wang' makoro chako wito tekone mar neno. Seche ma ng'ato biro iri moneno ranyisi gi, isecheko wang'e. Diagnosis utimo kod go pichani, kendo ing'iyo ni maa e chandruok mantiere. Koro seche ma jatuo donjo e osuptal, mokwongo waboko neno som chat. Chat kosomo to nyisowa ni neno mare cha en kiwango mane. Kech wantiere gi kiwango monego bed ni ti ng'ama onge ng'ol moramora mar wang' onego bed ni ati neno. Seche mosabiro cha to wabo ng'iyo. Kwasang'iyo. Inyalo ine ka simbi Jacqueline? Jacqueline, halo, penj laktar? Machiegni Jacqueline? Amor keda modhi maber ke man gi lony kan. To ka nikech awinjo ko seche mag lony ma kon kar ke idhi dhi ir dak to koth inyalo dhi Jacqueline ng'adore. Daktari winje? Ong'adore. Jacqueline, temane kendo kiyie? Jacqueline ng'adore, inyalo timo kendo Jacqueline. Daktari antiere kod penjo moro ka. Halo laktar, aneno nitiere ng'at manyalo gi mani kuma bor to en machiegni. Kaeto ni to ok onyal neno kata somo. Ng'at machielo to en onyalo mana somo gik mantiere machiegni to man mabor to ok onyal neno. Maa nyalo bedo nade oteni owuok kuom Lukio. Koro seche ma nitiere wasa wuoyo ga ne joma ok nyal neno mabor kata machiegni. Waluongo ni either en gi myopia, nearsightedness kata long. Koro either ok onyal neno machiegni kata ok onyal neno mabor. Jena kama endi be chuno ni nyaka obi mondo wapime wabore nikech joma nitie gi shida mar angolo. Nyiso ni nyaka oti gi angolo koka mondo mi onen. Joma chopo higni 40 chako neno mar machiegni cha chako lal koluwore gi higa mare. Koro embe ng'eni chuno ni nyaka obi abia mondo wacheke to kwa yudo kamano to wabo miye angolo mar somo. Jack, halo, penj laktar? Hello. Machiegni Jack, penj laktar. Kora penj laktar niya. Atiyo tij welding. To mach ma in charo wangi sana. Kora penj laktar ni kama in charo wangi. Inyalo nwang'o chandruok no. Alafu jomoko be wacho ni iro mar weng'o mar welding no. Donjo kati rwako angolo to iro ko donjo wang'i. Sambo luongo ga wang'a sana. Machuna de mana kao painkiller. Gokinyi to anjo kako kendo wang'a ber. Kora penjo niya. Shida ni nyalo yuda baadaye ikilema mbele koka kabisa ko wang'a kose mano mena normal. Hapa ni mano penjo maber mokalo. En penjo maber ahinya. Seche ma wacho ga ati jok matiyo gi welding. Welding en shida mar ler mar wang'. Nikech ler mar wang' nitiere gi waluongo ni energy, pek mar ler ma wuok korka mach kocha. Emomiyo wacho ga ni ng'ama tiyo gi korka welding nyaka orwak shades. Nikech oduoko teko mar ler cha chien. Nitiere korka wang' waluongo ga ni macula en more very sensitive to konyo neno. Seche ma ler cha ng'eny cha to bo wang'o. Emomiyo wacho ga ni ati be seche kik ng'ato ne ler mar chieng'. Nikech seche moneno cha to wang'o. Ting'eni kowang'o to mano nyiso ni permanently oketho kama cha chande ma onge kaka wanyalo timo. Ochal ka dhola ma koro bet kacha chande ma onge. Ting'eni en korka ler to ler ok nyal chango. Anyalo kawo sim Jacqueline? Jacqueline, halo, penj laktar? Iloso gi Jacqueline. Machiegni. Amor gi kendo. Erokamano. Laktar puonjo kendo. Nikech koro en gima rito mar wang'. Ka ng'ato bir dak
akwayo ni mondo mi producer no kauna penjo Jacqueline kaeto wadhi nyime gi chenro. Daktari, tiere penjo mane openjo ni iro mar wango welding cha bende samoro lungo wange. Okang'eyo ka iro ni bende nyalo chopo kamokro chako dino kuonde monego beni pig cha wuok godo bang' ndalo mathoth, gini miyo wange ne nyalo rame ma wiye bare to kosemonyo yedhe makoyore mtokinyo winja maber. Openjo ni gini bende nyalo kelo ne chandruok e ndalo mabiro. Koro kaka iro to boro omoloko nikech en gima iro en kaka chemicals madonjo to giloko wang'. Koro mwawacho ga ni inflammation to boloko korka inflammation tichako winjo rem to wang'i cha be chako lokre kalingana gi gik madonjo chemicals go. Seche mwawacho be ni ingen gima booma malokruok mora e wang' manyalo omo dinruok korka kuma pi mar wang' cha wuok godo cha to nyalo omo pressure mar wang'. Ko en gima timre ma mos. Mano wawacho ni ati secondary. Wawacho ni secondary. Nyiso ni glaucoma ni iome gi gik moko ma oko ma ok en kaka korka nyuola kata korka kaka ma wawacho ni ati seche moko nyathi onyuol go ma wawacho ni congenital glaucoma. En glaucoma ma yudo nyithindo. Ng'eni mano bende pok wawacho. Kech nitiere glaucoma mar joma dongo gi mar nyithindo. Koro nyithindo en korka nyuol. Inyuole gi pressure mar wang'. Ten ma nikech en nyithindo moko ma seche moko bet gi ng'ol mopogore maluongo ga mag genetical ka. Chandruok mar Jacqueline, daktari ne ni bende en gima kare dhi dukni to inyewo angolo nikech chire jomoko mwacho ga ni bi mondo mi opim wang'i timi angolo koso chuno nyaka kali laktar molonye weche mag wang'a koki ka angolo koa gi kono. Seche ma inyewo angolo to angolo ni itiyo kode to bang' dweche matin tiyudo ka kendo angolo man inyiewo cha umicha to be kendo ok ti. Ibo yudo kaka jatuo mar skari. Seche ma skari idho kalokre cha to neno mar wang'e cha be lokre. Seche modhi korka angolo to dhi ka oti wach korka sukari tibo miye angolo. Bang' dweche matin kendo skari cha kochako ket e yath kendo skari cha chako dok piny kendo ibo yudo ka kendo angolo cha ok onyal tiyo nikech nopime seche ma skari cha ne ng'eny. Koro ok wadwaga ne jatuo yena kawe simu mojgi kaitwa dhi nyime. Halo penje laktar. Hello iluonga ni Jamia. Machiegni Jamia. Nantie kod shida mar retina. To ne otimna surgery. Koro noketna oil moro to kane onego bed ni bigol oil to yud ka pressure ntin. Koro daktari nowachona ni pod aduog mondo ka retina ni ka pressure bet maber kore konyalo timona. Anyalo timo ang'o mondo pressure oduog nikech pressure is 4%. Koro owacho ni nodhi timne operation mar retina to oketne oil. Koro ibo yudo ni nitiere jotuo ma retina cha kaka owacho ga en nitiere kaka obet ga. Koro nitie jotuo ma ibo yudo edha ko ochako walore. To seche mowalore cha to neno maricha nyalo lal kokibiro seche ma kare. Koro waoro giga gineno retina specialist. Seche ma gine yudo retina specialist to bo wacho ni onego omi oket silicone oil ikete i tok wang'i mondo din odhire kendo dog kuma ne ntiere cha. Silicone oil ni ntiere seche ma daktari bo mi thieth mondo iduog mondo gole. Seche ma pressure mar wang' ntiere kiwango mare. Ka pressure mar wang' cha kiwango mare cha ni malo tibo yudo ga kowacho ga ni ok wadwa ni wamulo wang' jatuo. Nyaka okwongo keti e yath mondo pressure cha odog piny. Koro ntiere daktari molony korka pressure moluongo ni glaucoma specialist. Koro ibo yudo ka daktari mar retina bori ir daktari mar glaucoma mondo onyisi oketie thieth makare mondo pressure cha odog chien. Kwasayudo ni pressure cha omi oketie yath maber to pressure cha odok piny koka daktari mar retina ni bo timo koro operation mar mondo pressure cha wuog. Ko gima nyalo wacho ni en ni nyaka odhi e osiptal mondo nene gi daktari mar wang'. Kwa seche moko nomi yath mar achiel ma rito pressure. Ka pressure cha pod ni malo to wanyalo mi yath. Mare ni wacho ni piny. Yeah?
Mare ne wacho ni Mare no wacho ni piny. Koro chuno nyaka daktari cha odhi mondo ne en ang'o mamiyo pressure mare ni piny. Kech ka pressure ni piny nyiso ni pi mar wang'i cha ok wuog e kiwango madwarore. En ni owuok kiwango matin. Seche mowuok e kiwango matin ni to chuno ni daktari mar glaucoma specialist cha nyaka nene. Koro en gima chuno ni nyaka odhi daktari molony korka glaucoma cha mondo mi onene. Yath machielo mondo ng'i kaka inyalo ket pressure ne kare. Dr. Bildad pimnwa ni bende entiere kod thieth. Nisewacho ni thieth onge modong' matin ni emi bro rito. Wang'e kaka wanyalo rito 20% modong' ni mondo mi ng'ato kik wit tekone mar neno. Koro seche ma thieth kada ibiro to glaucoma wathiedho gi ang'o ma omo glaucoma mare. Koro wanyalo wacho ni yath kwadwa miyi thieth makwongo en wadani wamiyi yath. To yath kwadwa ni wamiyi wanyalo miyi yath maduoko pressure cha chien kata yath mamiyo korka kuma pi wuok godo cha mondo koro med wuok mang'eny kik obed ni to owuok matin moluwo kiwango cha. Wantiere gi wanyalo timo be laser therapy. To laser therapy en inyalo tim ma kotim laser to nyalo wang'o nitie kaka giwang'o mondo mi kuma pi wuok godo cha mondo mi pig cha mondo owuok e yo makare kik obed ni en moro ma omedre e seche mar wang'. And then wanyalo be kendo kaka wanyalo wacho ni koro nyaka timni operation. Seche mitimo operation be ntiere ga mwaketo kaka ma iwacho ni trabeculectomy en koro nitie kaka iyawe to pig cha owuok gi oko okalo koro kaka modinre cha okalo mondo koro pigno owuog e yo makare. Makoniendi kaka implant tiere tube ma iboro keti. Koro kiketo ni that tube to tube no emamiyo timang'o pigno wuok. Koro nyaka wachak gi yath. Koro yath nyalo bet imiyo mi yath achiel, yath ariyo, yedhe adek kata combination mar yedhe ang'wen. Seche mwatimo kamandi to be waluwo to wang'iyo be pressure cha. Target mana keto ne adwa ni pressure ni ochopi. Bo ochopo kochopi. Koro nyiso ni kata wamiyi yedhe marom nadi kiwango mar neno maricha waneno ka omedo lal mapiyo. Ok wanyal rito nyaka lal. Chuno nyaka watim yath podi bodhi godo mbeto lakini surgery be nyaka watimni. Koro mage miyudo ka koro wachako discuss gi jatuo nyaka yath. Seche moko ni surgery to nyiso ni ranyisi ni yedhe ka ok tie kiwango makare to dware nyaka watim surgery mondo operation no mondo mi oduoknwa pressure cha e kiwango modwaro. Thuole momaya wang'a Dr. Bildad kapo ni ng'ato dwa tudore kodi imed ng'ado ne rieko imed puonje inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu. Koro antiere Lions Side First Eye Hospital Nairobi Loresho. Ko ginyalo biro mondo obiyo neni. Namba na mar simu en 0729 774815 0729774815. Gima da wacho ni jatuo ben en ni ok ni Loresho kende ntiere town clinic be magi nyalo dhie, ntiere Southfield Mall ma jatuo be nyalo dhie. Wantiere gi Eastleigh mano yaw be manyien ma jotuo ma ka Eastleigh be nyalo dhi kata ginyalo dhi be Village Market be wantiere godo. Suptal maduong' be mabiro ma bokonyo oganda wa kabisa en suptal mabiro ma Lions ma oger Kisumu. Rito mondo tieke mondo yawe mondo mi koro duok korka jatuo biro Nairobi amanyo thieth mar glaucoma. Erokamano nya Dr. Bildad aduoko erokamano makende nyakwara Mugi Ajwang' chako chon ber nolodhi ajuoga iwinjo kaka daktari owacho waduoko ne erokamano makende kuom miyowa puonje ne jowa mochung' ne weche mag picha Lea erokamano mathoth director na Alex erokamano kachiel kod producer na Papecho Okoth ne jahera mar chenro mar penj laktar dichiel diriyo e higa te matek ine laktar mar wang' to ka nitiere kod pressure kata diabetes to kaka idhi e clinic mag tuoche mamoko gi dhi e clinic bende mar wang' nyaka kendo odiechieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masani. Thank you so much. Yeah.